Kaka jonyuol moko duto, tarik 23 dwe mar auchiel, 1974 ne en odiechieng' mopong' kod mor mogundho e od mama Zilpa kod manosenindo Alfred Obambo. Kamaeni e chieng' mane onyuole June Odero Obambo. E ot moting'o nyithindo 8, June ne en nyathi mar 4. June ne odongo kaka nyathi mamor manigi chia, kendo e higa mar 1984 ne ochako sombe e sikund sirikal mar Sari Primary School, kama ne osome nyaka higa mar 1991 mi notimo penj mare mogik mar KCPE. Bang' tieko sombe, ngima nokawo kore kendo June ne ochako orak mar bedo fundi, tich ma bende nolonye ahinya ka jogweng' mathoth manogedonegi nopuoyo ahinya tije. Higni mogundho bang'e, June noneno ni ber mondo mi obed kod ode en bende. Kaeni ne okendo mon 2, Evelyn Odero kod Ruth Odero. E keny mare, Nyasaye nogwedho June kod nyithindo 4, Charles Odero, McFarlane Odero, Wayne Odero kod manosenindo Faith Odero, kendo negidak kod mor. Kata kamano, chak mar higa mar 2023, June nochako tuore kendo ne otere osiptende mopogore e yor manyo ngima. Mokwongo notere Gendia General Hospital, ae bang'e notere Homa Bay. E safar duto, June ne otemo kar monyalo en bende, nyaka dwe mar 3 kama tuone nojimbore. Mi notere Bosongo Hospital Kisii, kama ne okogware to Nyasaye noneno ni ber mondo yue. June oweyo chien owete 2, George Obambo kod Mariko Obambo. Bende oweyo chien nyimine 4, Terry Obambo, Phoebe Obambo, Rebecca Obambo kod Britta Obambo. Ringre manokan Gendia mochari nogol tarik 8 dwe mar auchiel 2023, kendo ik mare otimore kawuono tarik 9 dwe mar auchiel 2023 e dalane Rairi Village, Kanyadhiang Sub-Location. Yue gi kwe Wuod Nyarongo, ne wageni to Nyasaye nogeni moloyowa. Ne wede anyuola kod osiepe manochopo konyowa kowo ringre wuora, wagoyo nwero kamano nikech dine ok wanyalo kendwa ka uonge. Wan kaka anyuola mar Jok Obambo wago nwero kamano mathoth, kendo mad Nyasaye paru duto te.